Homa Bay. Jodak jopur niang mawuok e gweng' ma Sidho Kasese kwa sirkal mondo wuog oko olosnegi apeini maricho e alworano. Mosiko kelonegi midhiero e ngimagi ahinya to kinde mag koth. Giyango ni mwandu gipidho kaka niang, alode kod ochele thoro diwe puothe kaluwore ni apeini go ok kalre kinde ma koth chwe kaka sani. Miri Senta Dhiambo miyo walero mathoth. Ma e chal mar apaya e alwora ma Sidho Kasese e kaunti ma Kisumu. Chuno jodak moko mondo ting' wuor e lwetgi onyon gi ombong' tiendegi lilo. Moko to wuor mar bude ema reso. Joriemb apiko to kwamo nyaka machuno jowuoth mondo lor piny odhirgi eka gikal. Tingni mag ting'o niang' bende kukni akuka e apayano. Apaya maricho e alworano miyo tich matek ma jodak go timo ok nyag negi olemo kaka owinjore. Ahinya to kinde koth omiyo ywak margi chalo kamae. One plain lands. Kama ka koth ogo the other side of Nandi, to kata koth ok ochwe thurwaka, to pi bire mang'eny kabisa. Kendo ka pi obiro, to flood all over. To ketho nwa ndirnigi. Niang' wapuro kendo wajikakamua kabisa mondo wapur niang' nikech e gweng' kama wadake ni, mano e geno marwa ma wan godo. Problem mantie ni niengegi ka wasepurogi kendo waritogi bang' dweche 18 kamano, almost 2 years, niengegi ok nyal dhi e machine. Nikech ang'o? Ndara, rural access roads nyaka madhi e puothego are impossible. Ndachwani miyo waga tich matek seche ma koth ochwe kabisa. Omiyo koro an kaka anja boda seche ma koth ochwe ok anyal riembo kaluwore gi kaka miyo. Chuna na bro miyo ng'at manchielo pikipiki odhi otemna. To seche go bende pikipiki go modho pi. Chuni ni bro chaki tere garach chieng' no kitiyo kaluwore gi pi kaka omodhono. Ibugogi to culverts malong'o onge. Koro iyudo ka pi obiro pod chak ketha. E sama giseyo sirkal ni ok chop irgi, kinde ma gikalo e midhiero, gikwayo jotelo mane giyiero kotelnegi kod MCA mondo wuog oko olosnegi apeini ginyal yudo keyo mabup kowuok kuom mwandugi mag puodho. Seche ma yudo problems kama onge ng'ama biro in our aid. Kata sirkal go kwane, kata elected leaders go kwane. Kech niang' ni be samotong'e to wan gi pesa moro miluongo ni ses. Ses ni ng'ade. Koro wakwayo MCAs ka ginyalo to giket legislation, gilosa policy mondo instead of pesa ni mondo moke assembly kucho, gilosnwa committee maduoge gweng' ka mondo pesa ni duog back to the people mondo jo piny giwegi emo prioritize nderni. Sana ndeche ma golo na niang' e nam. Nienge mang'eny omoke nam nikech pi. Jo siasa mondo miyo teme ogernwa ndachwani nikech ndarani ema medo hinyowa. Koro gin kod geno mar yudo kony mapiyo kowuok kuom sirkal kaluwore ni apeinigo ok roch yore mag pur, ochele kod alode kende, to bedo ni kata ulalo mageng'o pi onge, oula bende ywero gi e mieregi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sidho Kasese, Kisumu County. Saa 3:41 wachako kwa yuyo machielo